kaka gavana ma Siaya en igni ang'wen nyaka ne loch mag gwenge mag Siaya chak tich. Miwa sigana mna machuok kende kaluwore gi chal mar loch mar gweng' ma Siaya igni ang'wen ma sani koro wanyongo. Bang' ka county government ochako tich ne Siaya osenwang'o pogruok ma duong' ahinya nikech ne watiyo gi manifesto maneno wasingo ne wananchi. Koro gina achiel ma wasetimo ne en luwo manifesto kaka ne en. Manifesto mara ne en wach mokwongo ne en food security. To kane nachako tich ne wang'iyo wach ma food security nikech ne wakelo tingni kendo ne watero pesa moko irrigation. To tingni ne wakwongo nyiewo 7 kendo wachako wamedo moko. Koro sani wan gi tingni 22. Tingni gi jo piny puro kodgi nengo man chien. Market rate mar bei mar tinga kuom eka achiel en ga siling 3,500. To wachajo ga nyocha wachajo mokwongo ne wachajo 1,200 aiwa idhe to odhi 1,850. So sani nikech wach ma chieng' manyocha rieny mang'eny ma ji ok nonwang'o chiemo maber waduoke chien. Koro sani en 1,200 matiende ni jopiny nyalo nwang'o tinga kuom siling 1,200 modong' to jo sirikal ema chulo. Mar ariyo wang'iewo mbolea to kod seeds wamiyo wananchi. Kendo anyalo nyisi ni higni 2 kane wakawo ne wadhi maber ahinya nikech koth nochwe maber kendo nwanwang'o production ma surplus. Koro bang'e nikech koth ok obet maber ok wasebedo kwatimo maber higni 2 mokalo. To higni 2 mane mokwongo ne watemo ma chiemo mane aga Kitale, chiemo mane Abusia kaka oduma. Koro ni wariembo lochego koro ne ukubiga nikech ne wan kod enough production. Mar ariyo koka education nikech education ECD kende ma en devolved. Wasetemo ahinya mondo wager ni nyithindwa classes ma sani wasegero chiegni classes 460 ma classes block achiel oting'o classes 3 to classes go duto gin 460. Mamano ang'eyo ne en achiel kuom gik ma wanie joma ose provide classes mang'eny moloye. Mar ariyo nyithindogo wamiyo gi benches magibetie to kod kombe. Mar adek wagero store mikane gik moko to kata ot ma jopuonj betie. Mar ang'wen jopuonjgo bende wachako andiko. Koro sani wasendiko jopuonj 600 to pod wadhi mbele gi ndiko. Kawayo mano en wach mar afya mar ngima thieth ne wachako ka onge ambulance Siaya. Wanyiewo ambulances 6 kendo ambulances go setiyo maber ahinya nikech koro sani jotuo kata kok mana tung mar piny ma Siaya ka nitie jatuo to ambulance omo to kelo nyaka Siaya kendo onge gimichajo jotuo. Mar ariyo referral hospital ma Siaya bende wase renovate maber ma sani kidhiye to chal mana Aga Khan. To kendo pod wadhi mbele gi renovation mare mondo face mare obed mopogre. Ndalo mabiro bende waparo mar loso hospital mag sub county. Tok mano waseloso nyaka dispensaries. Waloso dispensary 26 masani tiyo mwagero manyien masani tiyo. To moko bende pod ni iyo kapod igero. Nurses bende wasendiko machiegni 180 mondo kony nwa chieth. Kadhi mbele koka yo mar infrastructure barabara. Waseyawo barabarni
mang'eny mokalo kendo sani kidhi Siaya to chignino barabara mwasea gin over kilomita 1,000 kendo nitie moseketi maram to nitie maram pod onge to ang'eyo maber ni komiwa thuolo to mago duto wabro tieko mondo owuog maber. Koka energy wasetemo ahinya mar keto solar lights nitie chirni chigni mana duto mantie Siaya kendo sani watemo mondo waket nigi floodlights mondo onego bed ni wamama matimo ohala onego bed ni timo ohala molewo nyaka saa 2 kata nyaka saa 3 koyaka gidok e miegi. To street lights bende waseketo, national government wariwrego mwaketo street light ma Siaya, national government wariwrego bwaketo street lights ma Bondo. To Aram to mano Siaya kende moketo street lights, Yala Siaya kende moketo street light, Ugunja Siaya kende moketo, Siaya county moketo street light, Ukwala bende Siaya county moketo street lights. Endo kidhi e towns go sani gotieno to inyalo bwoka hinya, inyalo mna paro ni intie Nairobi. Koro koka youth kod women bende wasetemo ahinya mondo wamigi tije, sana youth gi women wamiyo 30% ma mar affirmative action kendo gima tek en mana capital ema chandogi, lakini gitemo tije komigi to gitiyo tichulogi. Governor, pi bende nitie, wase kunyo dams, wase kunyo ponds, wase protect springs, wase extend pipelines ma onego bed nukoro reach wananchi iyo mopogre. Governor, kilero kar wach mar kelo ler mar kelo arita kwe ka nyocha mana kinde mokalo matin ni ncha ne ntiere ng'ure dhowedhe go eko mantiere e Bondo sub county kaka Mageta, Oyamo, gibene giwacho ni wich ma wil chal no wil kodgi pok giyudo teini ma liel moromo manyalo konyo gi timo ohelni gi nyaka otieno. En wach madier, Governor? Mano en adier, lakini wan gi partnership kod farm moro muk Amerika ma koro sani dhi keto energy Oyamo, Ndeda kod Mageta. Nyocha nase sign kodgi memorandum of understanding mondo mano otimre, koro islands go te bro bedo gi stima makare. Governor, kendo wach machielo matimre Uyoma en ni Uyoma osebedo ka chiwo chiemo mang'eny ahinya ne ogendni mantie alwora mare, to sani koro oro niendi ogojo Uyoma tik ma sani koro jamni osetho e yore mag puro ng'ikore. Ok ang'eyo ni county government ma Siaya nyalo reso jo Uyoma nadi kuom bedo ni koro pith magi kuom jamni koro kethore, ae bende yuto margi e yor mar pur be koro ni chien nikech oro manitiere. To kumane emomiyo waduoko bei chien mar tractor hire service ko a 1,850 to koro sani en 1,200. Koro ng'ata nyalo pur. To bende wan kaka county government kapo nono wan gi jok mo petition wa to bende wanyalo ng'iyo, especially kaka youth kod women wanyalo subsidize ni further ginene bei mar tractor per acre. E chiro mar Akala mantiere Igem nyocha bende ne nitie ng'ur kuom jogo eko magin jo ohala ni jogi eki matiyo kaka jojuok kata jogo eko majuogogi e ohelnigi keto kitesre ma ok giyue. Giwacho ni county government dwa baro gi ndasi gi weche mag osuru ma kinde ka kinde gikawo. Kang'eyo ni osuru michiwe Siaya ni mal ahinya kose mane jo ohala bende samoro ok dwa mondo mi ochul osuru e wang' ka. Osuru to en mana wang'e, en ani wang'e, to en mana ndieri ma iloso weche mag osuru go. To ng'eny ji ok osebedo ka chiko ni itgi. To en mana ni waluwoga process kaka kod nego luwe mondo kata kidwa medo sur to wananchi nyaka losie, kose ayo kuom wananchi yako dhi kuom assembly, right assembly kale. En mana ni wananchi kaka se wacho to seche moko gino dhino bwogogi, to bende kendo seche moko kowacho ne no chul siling 300 idwe to neno ng'eny, to kiwacho ne chul siling 10 odiechieng'
to mano neno tin to kine ka 310 no bende chala yeah. Koro to tanga jaga duki kore wach mar jogo e koma gina juo kikara laktache mathietho in kaka gavana ma Siaya in bende ikri mar thicho oko laktache ma pod bro bedo ni gin tama ok duogo tich kaluwore gi chenro mane CUG oketo kod bende sirikal maduong'. Wan kaka Siaya wan wadwaro mana nyiso daktache mondo doge tich gidoge tich mondo gichiedh ji nikech wananchi ma umia ok sirikal joma umia sana gin wananchi. Koro kwayo mara en ni daktache go yie mondo doge tich mondo kony wananchi. To chutho ng'uro sebedo kuom duol mar governors kata council of governors ni omenda mawuok e piny owacho mamalo mabire counties osiko biro ka en kidam kendo ng'uko chenro mag tich. Sani endi nitie lokruok osepod un gi ywak ni. Pod ywak dhi mbele kaka en ga onge improvement. Ma koro kuom sani endi mondo mi uti tijeu kaka county government ma Siaya en ang'o kara mutimo mar mondo mi ubed ni un gi omenda mar chulo ji wang' sa kapo nono ni koro sirikal mamalo ok okelo nu omenda madwarore e kinde mowinjore. En shida kubwa to mana ni kaka sani pesa ma nitie pesa mar December pesa manuchiw mogik madweche gi pok no up to February no up to January manuchiw mogik to ma February onge. Koro gavana wach ma intiere godo sama koro jo Siaya neni kendo waikre madhi yiero manyien niendi en ni lek mari gi dwaro mari gik misechako gite digombe nyis jo Siaya ang'o e wi yiero mabiro to kod sirikandi kaka in ng'ano endo mabende ja siasa manyalo dwaro mondo mechako doge kom okang' mar ariyo. En mana kwayo jo Siaya ni mondo gichak gimeda ombulu mondo tije masechakogi mondo kachopo higni 5 to an bende nachung' nawacho ni anatimo mag morumo to nikech sani agero dispensary to maternity pod korumo laboratory podi to mage gik ma an go e paro ni mondo wananchi onge tiende mondo ng'ato dhi dispensary kendo iwe tere laboratory kamoro nono. Sawa Governor atieko thuolo ni en mana mari atieko dakika achiel samba mar Dominion osebedo ka sani endi en ogo tho tinda nyaka kindegi kika ywaro pek ahinya masani endi koro sirikal mar Siaya ncha ket kodwa wache ni kapo no ni tich ok bedo mayot ahinya kod jogo e koma gin weg samba no endo to dipo ko paro kata mare nyiso gi mondo koro gifualo sikegi mondo giwuok e county ma Siaya gichak giwenu puotheu okwanyal timo kamano. Lease agreement mar ni kind sirikal manini machon kod Dominion neno migi higni 25 sani aka gitieko higni 13 koro aka pod gidong higni 12 gitimo hala to en mana ni wakwayo no ka gitimo hala to onego bed ni gi consult kodwa mondo yaka tich odhi maber nona to Dominion officially nigi 3,700 hectares momi lease agreement ma 25 years o kokalo kanyo to en to claim ga ne en gi 17,000 hectares mano ok no kare kata dichiel makoro kanye muywaru e kind lemo onge tiende ywaro ok nikech ka en gi document manyiso ne en gi 17,000 to kokela okela document manyiso ne en gi 17,000 hectares an ma an go to en manyiso ne en gi 3,700 hectares of land. Erokamano jatelo. Erokamano.